keny mikel nyar ng'ato mikete ot kokichako wacho ni kite rach kuongi ne kite kapok ikawe mitere dhok. Ema omiyo adwa nanyis luo ni kapok usiro ng'ato lwedo doguru chien mos ung'i kite kaka notiyo, ung'i kite kaka osetimo ji. Kendo ndalo moro mama nonyisa ni kidwa ni mondo ikend nyako maber to kik ing'i kite gi gik motimoni, ng'i kite gi gik motimo ne jomoko ma ok in. In onyalo wuondo wang'i nikech ing'e ni e piny mwadakeni nitie gik moko adek magwenyo ga paro, mamiyo ng'ato par moriere, mamiyo wang' bedo mudho maumo wang'. Mokwongo en hera, mar ariyo en sigu, mar adek en mirima. Gigo ka in go, mar ang'wen en nyiego. Gigo ka in go to kipar moriere ok umo wang'i. Gima ber ok ineni ber, gima rach be ok ineni rach. Mana kaka dhako nikech nyiego ok nyal neno ka nyieke miel mamit. Gimora mora ma nyieki otimo to rachne emineno waketo go President William Ruto ka gima chalo nyiego. Ni ka Ruto kelo yath ni dwa thiedh go dhok ni mano rach. Kogero kanisa ma ji modak kamodake nyalo leme ni mano gimora mora motimo rach, mano umo wang' ma nyiego umo go wang' ng'ato mok ne gima ber. Kopenj to rach richo nitie kanye kuom penjo? Penjo ang'o? Okada wach kanisa ni nyo penje ka mo yie ni adier wagero kanisa. Ka en gima ong'eyo ni ber ne jopiny, ang'o mi pande manyaka koro nyenye lela gi jofwambo gi keyo koro kuwuok oko. Gik migero Kenya ka dongi nyenye lela une moyiero gi munyenyo gi mokunyeny. Mwalimu kanyo te riambo. Une mudeko. We wacho na riambo. Dongo jofwambe manyenyo gi mukelela. Okero une manu udeko gi nyenyo ne jenyela. Mano tijwa. To kendo mar ariyo we anyisi. To kigere tipando nang'o? Kendo we anyisi onge ng'ama nopande. Moko ing'e ni kanisa no poko kuny kata foundation. Gima no nyiso ok no nyiso architectural plan. Poko kuny kata foundation. To jonyiego oseringo go, igere en 1.2 billion. Gimomiyo ne giringo ni gere gi 1.2 billion. Ne giparo ni Ruto dwa gere gi pes sirikal. Mondo gikaw pes sirikal midwa medno, gidhi giyier nengo moro maduong' giketi mondo jopiny ogonduru. Onge kanisa manyalo gere i State House kacha gi 1.2 billion. Kanisa nodwa bedo maduong' molo State House owuon. Omiyo wae uru gik moko migango. Ing'eyo, asenyisi ni nyiego umo wang' ji. Mirima be umo wang' ji. Sigu be tamo ji paro moriere. Magi gik modonje e sirikand ni. Okay. Joma kedo gi sirikal nigi nyiego, nigi mirima, nigi sigu. Koro ok ginyal ng'ado buch sirikand ni maber. Joma nigi nyiego gi jomage? Gi jo opposition, koso civil society? Mokwongo